Happy Sabbath kendo janeno mar Lolwe TV machiegni e kidieny mar lesson cheno mar wuodh geno. Mana kaka nasenyisi ni wadhi bedo kaka kod welo magwa mag lesson Edsel Adede kaachiel kod Gordon Brown. E cheno mano mar wuodh geno tarik ni en 17 chieng' ngeso maber ahinya okinyi masani. Wadwaro ng'iyo anena ni to ang'o ma bende lesson bende loso okinyi masani. Wadwa ng'iyo anena chik kaka japuonj. The law as a teacher. Wadwa ng'iyo anena ni to ere kaka chik yande koro osebedo ka puonjo ji mopogore opogore. Wan gi jowa ma bende watiere godo kae, Gordon kaachiel to kod Adede. Kapok wachako dagombo mondo Adede omiwa alam. Walemo iber kende mon gi lala jahera sabato maler yie kendo mondo non tindiko mari kendo wada ng'iyo japuonj kaka chik Kristo mangima kendo wada bede kwa wuothe iye kinyi nyaka watieki bed jar maneno marwa kendo bed kimako ng'ato nyaka watieki nikech mane sayawa njara Yesu Kristo wakwayo. Amen. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. No, joma mokalo wang'iyo jot. Kawuono wadwa ng'iyo anena chik kaka japuonj. Chik kaka japuonj. Gordon kachako kod inyalo miyowa mana wiye malo joma wadwa wuoye joma ne chik kaka japuonj. Ere kaka chik en japuonj. Omiwa chik mo onego wapuonji kaka japuonj. Omiyo kano wachako lesson ning'isowa kaka japuonj. To japuonj mang'ongo mano miyo maduong' ahinya ne en Jehova Nyasaye. Omiyo Paulo ne en japuonj. Kane Paulo ne en japuonj nomiye chik to chik manomiye be nomiyo joge. Koro ng'at maduong' mwadwa wuoye kuome kawuono ka mane japuonj maduong' ne en Musa. Musa ne en japuonj omiyo nomiye chike ni mondo telne jo Israel. Omiyo chike nomiye chike mang'eny ahinya. Omiyo nopuonjo jo Israel ni ng'isogi ni mondo gimaki kik wigi timre nade kik wigi wil. Omiyo kwa ng'iyo picha e lesson marwa momiwa no waneno ng'ato ma en ong'iyore e kiyo to kiyo no timore nade golo picha mamare kako timore nade kako chal. Omiyo kwa somo wach wich mwayude buk mar 10 mar chik 6 wesne 5 mawacho ni to iniher Jehova Nyasachi gi chunyi duto kendo gi tekoni duto. Iniher Jehova Nyasachi gi chunyi duto kendo gi tekoni duto. Omiyo ka imiyo Musa chike monego timre nade monego ng'is jo Israel ni unuher Jehova Nyasachi gi chunyu duto kendo gi tekoni duto. Onego wabeduru e winjruok gi Nyasaye. Mano Musa ong'iso jo Israel ni winjruok mokwongo gibede winjruok gi ng'awa Jehova Nyasaye kuom chik ni mar mano e chik makelo ng'owa makelo ngima. Koro chik makende makelo ngima en bendo e bedo winjruok gi ng'awa gi Jehova Nyasaye. Koro mae chik manomi Musa ni manomi Musa mondo ng'is jo Israel ni mondo gier ng'awa gier Nyasaye gi chunygi duto gi teko gi ang'owa gi tekoni duto. Omiyo chik kapod waro ng'iyane chik omiwa to chik en ang'o. Omiyo chik ing'isowa niya chik nitiere nikech osiemonwa ng'owa osiemonwa kaka owinjore wadag ang'owa ngimawa. Kitimo richo kata itiyo gokinyi tidwa ng'inenori kaka ichal idhi ting'iyori kiyo tineno kaka itimori nade ichal. Mane kaka chik en osiemonwa gima watimo marach. Kwasetimo marach to wadok e yono motimore nade e yo madiera miyudo mane kuom Yesu Kristo kende. Koro mane ngima miyudo kuom Yesu Kristo kende. Ma bende e ngima ma puonjruok madiera owinjore obedgo. Puonjruok madiera en puonjruok ma ngima kelo to ngimano iyudo mana kuom Yesu Kristo. Erokamano ahinya. Adede mondo wadwa nwang'e donj ng'iyane chik kaka japuonj wasewinjo kanyo ni to chik ni en gima onego bed ni koro ng'isowa kaka wachal kendo ng'isowa kweler wino. Wang'iyane ni to part mano wach ni hero kendo luoro. Ere kaka ma bende koro wayudo ka donje iye kae. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Agombo wacho ni wawuoyo kuom hero kendo luoro. Bang' ka japuonj Gordon osekelo chik kaka japuonj ne wayudo ka Paulo ndiko ne jo-Galatia konyisogi ne giketo geno kuom ng'iyo chik matek ahinya. No ging'eyo chik mane ging'iyo to onyisogi ni kare chik ma ging'iyo go kel ngima to chik mar Jehova Nyasaye ma kelo ang'o kelo ngima. Koro waduogo kuom hero kendo luoro Jehova Nyasaye. Mokwongo mondo miluor Jehova Nyasaye nyaka ong'er Jehova Nyasaye kaluwore gik mosetimo e kit ngimani okang' misekale kata pek misekale to Jehova Nyasaye obedo jakori. Koro kisehere timiye ang'o timiye luoro. Mane omiyo kwasomo buk mar chik 3:1 wesne chik wachikre wesa 13 kanyo Gordon wacho gimoro wesa 13 wesa 13 wacho niya tienge mabiro mapok ong'eyo wechegi nowinjgi mi nopuonjre luoro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ndalo duto magidakgo e piny ma ubiro kawo ka useng'ado aora Jordan.
Yesu Nyasaye temo wuoyo gi Musa konyiso mondo omi jo Israel chik kendo oketonegi chik kodwa ni mondo onuonegi chik kinde ka kinde mondo obed e pachgi, manyiso niya chik moketo ni en kaka mana kaka brothers wacho ni bedo kaka kiyo ma ng'ato kong'ire to neno richo. Koro mondo ng'ato oher Jehova Nyasaye nyaka kuong luor chik. Gima duong' e iye ka en luoro chik. Koseluoro chik to dhi hero Jehova Nyasaye. Kosehero Jehova Nyasaye to miyo Jehova Nyasaye luor gi gik ma Jehova Nyasaye osetimo e kit ngimane. Emiyo ka wasomo buk mar 10 mar chik no te wayudo biro ka Musa wuoyo ne nyithind jo Israel kendo siemogi gi gik monego gitim. Mokwongo ni neno ka Musa nowuoyo gi nyithind jo Israel e buk mar wuok nowuoyo komiyogi chik mag Jehova Nyasaye gi gik monego bed ni gitimo. Then wachako duogo mar ariyo wachako yudo gi 10 mar chik ka Musa siemo mana nyithind jo Israel achiel nikech nosefwenyo ni nyithindo wigi tek kendo gifwenyo ni ok giluw dwaro mar Jehova Nyasaye. Koro momiyo nosiemogi konyiso gik monego bed ni gitimo mondo giher Jehova Nyasaye kendo gimiye luor. Erokamano. Nyiso ni bende ng'ama ihero ne ma bende nyalo timo ng'o ema nyalo miyo luor makende. Wang'i anena Gordon kusun tigi midwa medo. Igisowa kan wasomo chon e lesson manokalo e week manokalo igisowa ni luoro Jehova Nyasaye chako mare. Mangiso ni kapok wang'eyo chik to nego mokwongo waluoro ng'awa, waluoro Jehova Nyasaye. Kwaseluoro Jehova Nyasaye to wamako chikene kendo watiyo kod chikene. Omiyo kwasemako chike Nyasaye kwatiyo kod chikene to kendo koro nyisowa ni koro wahero ng'awa, ihero Jehova Nyasaye. Koro hero kendo luoro. Ikuongi hero Jehova Nyasaye kasi luore kaka inyalo miye luor kasi timori nade kasi mako chikene. Mane gima wanyalo medo kanyo. Janeno makwedi ewi weche ma bende wang'iyo chik kaka ng'o kaka japuonj ere ang'o miwache ewi wach mar janeno makweda witness against you. Erokamano. Gima gombo medo kanyo ni bedo janeno kata janeno makwedi en ni nosemiwa chik kaka janeno. Ka wasomo ndiko winjo ka Musa nomi chik mondo obed joneno nikech kane Musa koro gik kama Musa dhi nindo nosefwenyo ni ndalo ni mar tho chiegni. Koro Jehova Nyasaye nosieme monyise gik motimo mondo mi nyithindo gi chik manyalo chiko gi koro timo koro onge nomiyo gi chik magikone piny kanyo koro somo winjo ka nong'ise nyaka nondik wer mondo jo Israel osik ka wero mondo obed ka paro ne kinde ka kinde kama Jehova Nyasaye osegologi. Kare chik ni bedo janeno makwedi nade chik onego bed ni bedo janeno masiri kitimo dwa Jehova Nyasaye. Then kidhi ataro mar dwa Jehova Nyasaye to chik kwedi niya chik koro nyisi ni onego bed ni timo manyiso ni koro idhi ataro mar ang'o mar chik. Koro mane kaka chik nyalo kweda ang'o nyalo kwedi mondo kik donje gino marach kendo tim mane maber kendo par gino mabende chik ne osebedo timo ang'o osebedo ka dwaro. Koro mane chik kaka janeno. Koro janeno makwedi. Janeno wan go mang'eny momiyo e rapar mar chik 31 kachakore West 14 ma ok wadhi somo sani. Omiyo janeno ang'eni isomo kamoro mo intie ni ikruok mokwongo nong'ise ni nyaka noluong Joshua mondo obed kaka ne obdhi telo ne ng'awa obdhi telo ne jo Israel nyaka gichope piny manosingnegi manen Kanaan. Omiyo Joshua notimo mano. Koro Joshua mokwongo nobedo kaka janeno kaka japuonj osewacho nobedo kaka janeno. Mar ariyo nomigi kitabu mar chike nomi Joshua. Omiyo kamoro amora mane gidhiye ne gidhi keto kitabu mar chikno e bath sanduku mar muma mondo obed kaka janeno. Kitabu mar chikno kamoro mane girome to ne gisomo kitabu mar chik. Koro kitabu mar chikno nodhi bedo janeno makwedi kano gitimore nade kano giluwe. Mar adek Musa nondiko wer kaka japuonj osewacho to wer manondikono ne joka nyalo wero wer pile ka pile nyadi mang'eny jomosewero wer seche moko kiwero inyalo wer to ng'ato wacho ni wer miwero no mane kiti iwero wer to wendno ok opuonj ngimani iwuon. Manyiso ni ka wer ok nyal puonjo ngimani iwuon kochakore kaka jo Israel e buk mar 10 mar chik werno ne giwere pile ka pile to werno ne paro ne gi kuonde ma Nyasaye osetimore nade mosegologie. Omiyo wambe seche moko wawer kaka jo Kristo wero nego ngima wawuon be wer miwero ni onyiso gima in kaka ja Kristo kisikinwoe inwoe. Omiyo seche moko inyalo were stage kichung' maber to werno kaka iwereno to kaka ichalo werno ok lok ngimani. Mangiso ni iwero wer mar mor to in suchi wuon ok en iwero wer mar mor to in iwuon ywak. Mano werno ok kel lokruok ne ngimani kaka ja Kristo. Omiyo janeno mokwedi wer owuon kano gidhi timo ataro mar wend cha to nyiso ni gin janeno matimo janeno makwedi. Mano wach mabende koro wayudo ahinya mano nikech en buk mano mar 10 mar chik. Wayudo ni 10 mar chik bende nondiki bang' king'iyo chike mano oket Exodus wuok donge. 10 mar chik noketi mondo par ni chik
chike kendo mang'o mag Jehova Nyasaye. mane mane wacho joma kadhi ni kik wi wi Kik wi wi. omiyo nokel rapar mar chik koro kabinde nyiso ne janeno makwede e wer paro ni ang'o mondo iluw yorno makare ahinya wang'i anene to mondo ang'o monego ni watim mondo wadhi maber Mondo udhi maber. yes mondo udhi maber That you may prosper. Ma koro inyiso jo-Israel bang' ka koro Musa koro osetimo ang'o? Musa osedhi. Koro Musa koro nindo. Koro nyiso jo-Israel gima onego bed ni gitimo mondo gidhi maber. To mana ka gimako ang'o? Mar chik mar Jehova Nyasaye. Joshua ema koro wuoyo kodgi. Kendo Nyasaye nyiso Joshua niya, tim gini kik wiyi wil gi chikegi. Wasomo Joshua 1:7. Achiel wes nyabiro. Nyiso Joshua kik ema Jehova Nyasaye dwani mondo omaki. Kendo luwa ni kik wiyi wil be kik idhi kora cham kata kora ang'o? Kata kora chwich. Kiwegi to in idhi ataro mar dwach Jehova Nyasaye. Joshua 1:7 to bed mana gi chir kendo gi jing'o kiluwo chik duto mane Musa jatichna omiyi kik iwe chikno kibaro koracham kata korachwich mi inibed gi hawi kuonde duto midhiye kik wiyi wil gi kitap chikno to nyaka isome odiechieng' gotieno kendo ine ni iluwo chik duto mondikie eka inidongi kendo nogwedh gik moko duto mitimo manyiso ni mondo idhi maber nyaka ilure gi chike mar Jehova Nyasaye be kik wiyi wil make to kik wiyi wil kata gachiel mondo mi idhi maber. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV en puonj mamit ahinya ni chik kaka japuonj the law as a teacher ang'o ma bende chik koro osebedo kanyiso wawinjo kanyo maber ahinya kendo koro part ma bende wadhi gi break ne ni mondo udhi maber nyaka ilure gi chik inyalo bedo kiwuotho to kata kidhi kidang'ni kamae to kiwinjore gi chik mane keto cha to ibro neno ni kendo idhi kendo e yono makare ahinya wadhi yweyo matin mana bang' thuol machuok kendo wachak waduogo mondo wadhi ang'e anene ni to tich matek kod lwenje mage ma jogo morito chik kadho inyalo kadho achiedh nade moko nikech chik moro iluwore godo kete mana e Lolwe TV. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV chendo en mar wuodh geno puonj ma bende wayudo e lesson odiechieng' ma kawuono en ni chik kaka japuonj ma bende koro wang'i anene to waseng'iyo matut ahinya gi thuolo ni wadwa ni mondo koro wang'i anena ni to sama irito chik nitiere achiedh nade ma bende ng'ato kadhe gi koni igoyi ni ng'ane kata tembe moko donje gin tembe mage godonjo tich matek ma jolwenje gi jogo marito chik kadhoe. Adiera ndalo duto mag ngimawa kaka jokristo nitie lwenje mang'eny mwanyalo kedone mwanyalo kedogo to ahinya ne jogo moluoro Jehova Nyasaye kendo morito chike Jehova Nyasaye. Waneno kaka Joshua nokedo gi lwenje malich ahinya. Omiyo kwasomo buk mar rapar mar chik 31 wesne 20 nyaka 21 inyisowa weche moko kanyo man gi tek ahinya. Wesne 20 ok ang'eyo ka japuonj sechopo kanyo mondo wasomane wesne 20 owacho niya Wes 20 rapar mar chik Wes 20 wacho niya ka asekelogi e piny maber kendo momeyo kaka nasingora ni kweregi mi giyudo chiemo kendo gidoko machwe eka bang'e ginichara kendo giniketh singruokna giluwo nyiseche mamoko kendo gitiyonegi ka githagore malit kendo gineno masiche madongo kamano to wendgi nobednegi rapar ni mar nyikwagi nosik katimore na kawere kata koroni kapok akelogi e piny mana singora ni anamigi manyiso ni wer mane joko wero koro bedo kaka ng'owa koro bedo kaka rapar omiyo tich matek kod lwenje ne jogo marito chik manyiso ni kirito chik tiikri ne lwenj matimore na matek kata kanisni kuonde moaye kirito chik mag Jehova Nyasaye iikri ne lwenj matek matimore nade magoyi omiyo Joshua notiyo matek moloyo lwenje kendo Joshua norito chik mag Jehova Nyasaye chikno nomi Musa owuon omiyo Musa owuon kana osekalo ma Musa koro nochopo ma Nyasaye nyise ni ang'eyo ni ok idhi nyono ang'owa ok idhi nyono kana omiyo tho tidhi timori nade idhi tho to ng'ama dhi luwi madhi bedo kaka jariti monego ikre ne en Joshua omiyo Joshua koro ne telo ne jo Israel mondo omiyo ne gikadh gidhi e piny mar Kanaan ne gikale lwenje matek omiyo kamoro amora mane ginyono kaka nosingre gi Jehova Nyasaye pinyno ne gikawo to kendo ne giloyo omiyo kibedo ni rito chik mag Jehova Nyasaye onge lweny mabiro timore nade mabiro loyi omiyo tije duto manotimo e od Nyasaye notimo gi chunye duto mano Joshua unun nikech chik mabende notimo ang'o chik manorito mabende orito koro nyiso ni adiera makende en niya
Ok wanyal poro gimomiyo wadak e piny maricho mar jachien. En piny man kod lweny maduong'. Omiyo lweny maduong'no oikore ni ogoyo ng'ano moritang'o morito chik mag Jehova Nyasaye. Dede nyamedo kitieko mondo watiek godo wach mar ni Yesu ere kaka Yesu ranyisi marwa kotenore gi chik mabende puonjowa. Erokamano ne janeno. Gima agombo medo kanyo ni tich matek kod lwenje ne jogo morito chik. Kata mana kit ngima mwadak, wang'ire ne kata jok Kristo mathoth kata jok morito chik mar Jehova Nyasaye. Waneno ka gikale lwenje moko magogi makata seche moko ipenji to ma be ja Kristo adieri. Seche moko kata in owuon isepenji niya, tang'o miyo alamo Jehova Nyasaye kendo rito chik Nyasaye takale pek machalo kama. Mang'isi jok morito chike Jehova Nyasaye nyaka kale ang'o? Nyaka kale tembe. To lwenje ma wakale gi gijiwowa kendo gitego onego bed ni giyuowa machiegni gi Jehova Nyasaye. Giikowa mana kaka Yesu bende notimo ang'o? Nokale pek. Erokamano. Yesu Koro kata kwa kale lweny matek moro amora kaka jo Kristo kata kwa kale masira moro amora karo winjore warit chik mar Jehova Nyasaye. Waweyo chik mar Jehova Nyasaye to chikgo kata tembego ok biro miyo wakal. Tembego biro lo. Gordon nyiswa nene Yesu kaka ranyisi marwa. Yesu kaka ranyisi marwa. Yesu chakre nyuolne nyaka notho obedo ranyisi wa makare. Omiyo kano singo nobiro biro Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nodago ngima mar dhano maonge mbala moro amora. To mbala moro amora ma Kristo nodago maonge manyiso ni kaluwore gi chik mag Jehova Nyasaye manotimore nade manoluwo. Omiyo Yesu nodak adiera e oganda. Nodak e dier oganda manodakie, nodak gi adiera kendo nodak gi luor. Mane kaka idwaro ni wadagi kaka jo Kristo. Omiyo wabeduru jo Kristo madiera kwaluoro chik mar Jehova Nyasaye. To tembe duto mabironwa wabiro kalo kendo wabiro loyo. Johana nyisowa ni ng'ata ng'ata mawacho ni oluoro Nyasaye. Iwinjo wachno? Nyako timbre nade? Nyako dag mawacho ni oluoro Jehova Nyasaye, nyako dag kaka Kristo notimore nade? Wuothi kaka en bende nowuotho. Kaka Kristo nowuotho. Bende wuotho ngima ma Kristo nowuotho. Bende timo kanene piny kae. Iwinjo? Kwadago ngima ma Kristo nodago to wabedo ei Kristo. To Kristo bende bedo ang'owa? Eiwa. To mano nyiso ni warito chik mag ng'awa? Chike mag Jehova Nyasaye. Mana kaka Nyasaye nonyiso Musa mondo ondik piny chikene mondo obed kaka janeno ne jo-Israel. Kristo bedo janeno e dende owuon. Obedo janeno e dende ang'owa? Owuon. Kodago ngima maler ne jopuonjre mage, joote kata joricho manenene. En nodago ngima maler kendo maonge kod mbala mora mora. Ngima maonge kod richo. Mane ngima mane Kristo. Mane ngima mane Kristo nodake. Ngima kod idwaro ni mondo wadag ko wacho ni obede iye to nego bende wawuotho kaka en bende timo ang'o. Mano Johana mokwongo, ariyo. Wakwongo ma Kristo kod tich mare notimo ang'o? Notimo ka en e piny kae. Adede Yesu medi kaka ranyisi marwa. Yesu bedo ranyisi marwa e kit ngima ne te. To mondo wambo wabed kaka ranyisi ma jomoko nyaka walu timbe Yesu. Mana kaka brother Gordon osesome Johana mokwongo 2:6 ni mondo wabed kaka ok wanyal wacho ni wahero Jehova Nyasaye ka timbe ok chal kode, gik moko matimo ok chal kode. Koro mondo timbe obed ka timbe Jehova Nyasaye nyaka bed ranyisi marwa. Then kosebed ranyisi marwa, wambo ni obed ranyisi ne joma moko. Maka gineno to wachni machacha brother Jesse timbe ne kata kite chal gi kit Jehova Nyasaye nikech gik motimo nyiso mana duong' mar Jehova Nyasaye. Brother Gordon be ko ng'ito gik motimo gik mowacho nyiso mana duong' Jehova Nyasaye. Manyiso ni ka Yesu bedo ranyisi marwa, to wan bende wanya bedo ranyisi mar joma moko kwaluwo dwach Jehova Nyasaye. Summarize. Awacho wach mogik ni hera ema bedo mise mar chwech kod warruok. Bende en ema obedo puonjruok marwa mar adier. Omiyo kwahero wadwa to mani chopo chik duto te. Inyisowa Biblos mar Jehova Nyasaye ni e Luka 10:27 ni hera oting'o chik duto te. Omiyo hera kiero wadu, kiero ng'at man bakino, kiero siepni mamoro. To nyiso ni ichopo chik duto te mag Jehova Nyasaye. Omiyo hera oting'o chik duto te mag Jehova Nyasaye. Koro wahereuru. Koro wahereuru. An gima gombo wacho ne janeno ni gima gombo tiyo go malich ahinya en ni mondo mi wadhi maber. Mondo mi wadhi maber e kit ngima mwadago. Wamak chike Jehova Nyasaye. To kwa mako chike ma Jehova Nyasaye, to gik matimo biro dhi maber kendo dwacho madwaro biro timo maber. Mana kwa luwo Jehova Nyasaye kendo wamako ang'o? Wamako chikene. Mondo mi wadhi maber, warit chike Jehova Nyasaye. Mondo mi wadhi maber. Mondo wadhi maber. Erokamano ahinya janeno mar Lolo e TV. Ochopo e giko mar lesson mamit ahinya chik kaka japuonj. Mondo wadhi maber, watimo ang'o? Warit chike mag Nyasaye. Chik bende kiluwo, ibiro yudo ka mane ma chik ma bende timo ang'o? Biro tayi yono makare kendo puonj gino monego bed ni atimo. Ochopo e giko mar lesson masani kapok tieko kata nyisi ni twadhi chenro machielo machal nade mag wende ma bende wadwaro bedo godo to Gordon bro timonwa alama. Walemo Jehova Nyasaye iber kine ng'uon isetelonwa motimo lesson mari
mede bedo kodwa kendo med puonjowa kaka wanyalo rito chikeni Jehova mar piny ngima. Wang'eyo malong'o isenyisowa buk mar 10 mar chik ni jogo marito chikeni to kendo tembe biro biro kendo gogi to gin nyingni kata matin. Omiyo bed kodwa e sabato mari maler Nyasachwa kwawinjo puonj mari. Med rito chuny ka chuny kamoro amora ginene e TV mari ni Nyasachwa mar piny ngima. Med rito jogo kendo ichop ne jogo Nyasachwa kimulo gi lweti makorachwich kendo ikelonegi e chang kamoro ma gintie. Bed kodwa e chenro duto te e sabato mari maler ni nikech ma Isayawa e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amina, amina. Mane mochopo e giko mar mi lesson. Juma manyien bende wach ma bende wadhi ng'iyo ahinya kamoro ma entiere nyalo ng'iyo gie sane. Wabiro ng'iyo ni wenge Ruoth Nyasaye to kod kaka Biblos neno gik moko. Wenge Ruoth Nyasaye kaka Biblos timo ang'owa neno gik moko. Mano mane wantiere kanyo kod wendo mar Edsel Adede kod Gordon Brown. Chendo ni mano mar Wuodh Geno kidieny mano mar lesson. Adwoko ni erokamano ahinya kuom yudo puonj ma kamano bende koro ayudo. Mana bang' thuolo machuok kenda biro duogo mondo mi wende mago mag paka wey gi Victory SDA Migori mowero Story of Redemption gi Kisumu Central AYS mowero wan Israeli. Biro duogo kendo wadhi adhi nyime gi wendego mag pak. Nyinga Jesse Makojwa.